Chama security committee senate kanyo. Ang'o makelo lweny ni? Nikech jomoko bende seyo ni un jotelo magi jou une mosiayo gi to gidhi gigore nikech koro ng'ato jomoko nigi dela ruma enin jomoko nigi ng'ama opogore koni makelo lweny. Trevor, ing'eni incident mora mora kata en incident mar kuo nikech ben tie moko mag kuo mopogore nitie kuo moko mag dhok be ma wasebedo go ma DCI osebedo ni investigate nyakach midwa chunge no osebedo gi weche go mag kuo mag jamni go gi lang'o. Wan gi weche mag town mag insecurity mang'eny. Wan gi matimo ni koro wan county commissioner gi regional commissioner gi police officers gima temo mokwongo en ni weche mag overstaying mag forces police kobudho ahinya kamoro to samoro gibedo compromise. Koro nyaka make sure ni wan gi security apparatus ma understand kata ma winjo cause of weche mang'eny mawuok eki. Kisumo ntiere politics be. Josiasa be nyaka bed responsible. Samoro josiasa protect kata shield kata umo richo. Koro josiasa be nyaka we mondo weche mag security o deal go properly. Maka wan go CPD Central Kisumu kacha onego deal gi violations mag sheria akotima. OCS makondele onego deal gi gige akotima. Police commander mantiere nyaka ng'ini each station king'iyo county idhi Ojola idok west malo idhi Seme Kombewa iduogo Katito Moron Awasi in coordinate maber to make sure ni officers ge ka officers mo overstay kata ma ing'iyo ni collude gi ji to wanya wilo ikero kamoro. To officers matiyo maber nyaka bed encourage officers kick jotelo kata political leaders or intimidate mondo giti maber ne jopiny. Kendo ana support officers mondo bed gi law and order.